Haleluya! Aduoko ne Nyasach kwe, jachwech polo kaachiel kod piny, erokamano kuom thuolo makende mosemiyowa mondo wachak warom kendo kawuono e wach mar Injili, wach mar Nyasaye e Lolwe TV. Aduoko ne Nyasaye erokamano nikech o Nyasaye ma jaber. O Nyasaye ma jang'uono, o Nyasaye mantie, manyoro manende, ma, Nyasaye manyoro, matinende kendo ma nyaka chieng'. Janeno mara, arwaki e wach Nyasaye ma seche machalo kamagi. Iluonga ni Pastor Sam Boy, ajatich Nyasaye e dala mar Nairobi. Kanisa na iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International. Wantie branch miluongo ni Kangundo Road Worship Center, kamoro ni Njiru. Njiru entie mana along Kangundo Road. Koro kanyo mwantie mwacho wach Nyasaye kendo kanyo ema Jehova oseketowa mondo mwatie tichne kuom ndalo ma wantie e piny ka. Miyo kamoro amora ma intie, ka in machiegni gi Kangundo Road kata in machiegni gi Njiru, to warwaki e kanisa Jumapil ka Jumapil nikech wachako saa 3:30 nyaka saa 6:30 kanyo. To watieko wach Nyasaye ma Jumapil. Nyasaye gwedhowa pile ka pile. Joma biro romo kod Nyasaye. Mi in be chieng' moro dwa mondo ibiye kendo irom gi Nyasaye. Nyasaye otimni maber nikech ong'won. Ng'ama manye nyaka yude. Aduoko ne Nyasaye erokamano. Adwaro ni mondo alam Kaselamo to wadhi e wach Nyasaye. Kamoro ma intie kulu piny mondo walam Nyasaye. Nyasach kwe, wuon oganda, jachwech polo kaachiel kod piny. Erokamano mathoth aduokoni seche machalo kamagi kuom aritani maber miseritowago ndalogi duto juma mangima kendo wachak waromo kendo e Lolwe TV ka. Nyasaye berni osiko manyaka chieng'. Parie janeno mar Nyasach kwe, timne maber. Dwaro moro ma en go e kit ngimane, chandruok moro machande, gimoro modiye kamoro Nyasaye, alamo ni mondo mi ilone. Lolwe TV be akawo aketo e lweti. Nyaka jok matiyo e Lolwe TV te. Lolwe TV management kochakre e Sam kabiro nyaka piny Nyasaye alamo negi loch mari maduong' kaachiel kod gweth moa e polo malo ni itimnegi maber kendo wamed yudo thuolo machalo kama mar lando wachni kokalo e duond Lolwe TV to duong' kod pak noduogne e polo malo. Wamiyi duong' kendo wapaki e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kamoro amora ma intie wach ni amen. Adwa ni mondo asom e buk mar Mathayo 2:19. Muma wacho kama, 19 abo weye matindo kanyo 23. Kane Herode osetho, malaika mar Ruoth nowuok e lek ni Josef e piny Misri, kawacho niya, Aa malo, ikaw nyathi kod min mare, idhiyo e piny Israel, nikech jogo osetho mane dwaro tieko ngima mar nyathi. Eka noa malo notero nyathi kod min mare modhiyo e piny Israel. To ka nowinjo ni Arkelao oloyo Judea kar Herode wuon mare, Noluoro dok kuno. Eka ka nonyise e lek, nodhi e gweng' mar Galili. Nodhi modak e dala miluongo ni Nazareth, mondo wach ochopi mane jonabi owacho niya, Enoluonge ni ja-Nazareth. Haleluya! Wach madhi wuoye Wi wach madhi wuoye kata topic madhi wuoye seche machalo kama aketo ni singo mar Nyasaye ok lokre. Singo mar Nyasaye ok lokre. Muma wuoyo kuom ng'ato moro mane iluongo ni Josef. Josef ni jaode ne omako ich monyuolo nyathi. To nyathine kane ginyuole to Muma Muma wacho ni malaika mar Nyasaye nolor mowuoyo kodgi mokonegi niya, ni nyathini nikech Herode dwa nege, to nyathini en nyathi ma Nyasaye nitie godo kod chenro mabiro kelo lokruok. Kendo ibiro nyiso ji weche mabeyo mag pinyruodh polo. Miyo sama Herode dwa nege ni onego nyithindo mang'eny kata nikech nyathini be. Nikech nyathini ema imanyo mondo mi onegi. To malaika okone ni koro tim kama, wuog gi nyathini mondo mi iringgo idhigo e piny mar Misri. Matiende nang'o? Matiende kare Nyasaye ong'eyo jogene, Nyasaye nitie kod chenro gi jogene. Nyasaye kare nyalo pando ng'ate ma masira moro ok yude. Nyasaye nyalo kawo ng'ate magol kama entie mokaye motere kama chielo ma Nyasaye wuon ema dwaro ni mondo obedie. Miyo Nyasaye nokono Josef ni kaw nyathi kaachiel kod min mare, golgi e piny kama untie sani, tidhi kodgi e piny ma wendo, piny miluongo ni Misri. To piny mar Misri kanyo kisechope, dhi bed kode nyaka ndalo chopi manokoni mondo ibi iduogi. Miyo mama wacho ni ne giwuok ma gidhi nyaka piny Misri. To piny Misri ne ok gidhi adhiya nikech ne gin mor, ne gidhi nikech ne gipondo kuom jasigu madwa ketho ngima nyathi. Piny Misri, muma wacho kwasomo maber ni chon gi lala nyithind Israel nobedo kaka mabuse e piny mar Misri. To piny mar Misri no en piny mane mar chandruok ne nyithi nyithi Israel. Nikech kane gik moko timre kuomgi matek e piny Misri, nochuno Nyasaye ni mondo mi oor ng'ato mondo mi ogolgi e piny Misri. Mondo mi giwuogi gidhi e piny ma Nyasaye oselosonegi. Wakoni, e piny Misri nitie weche mang'eny manotimore. E piny Misri nitie ji mang'eny manothoe. E piny Misri nitie ji mang'eny mane pigi wang'gi ochwer kacha, ji mang'eny manosandore e piny Misri. Nyithind Israel mang'eny mane oromo kod weche mang'eny e piny Misri, mane giywak ne Nyasaye ma Nyasaye nowinjogi. Ma Nyasaye okone abiro golou e pinyni. Nyasaye omiyo ng'ato manyalo gologi miluongo ni Musa. Miyo Musa noterogi nyaka piny mane gidwaro mondo gidhiye. To kama ne gidhiye no, kama ne gidhiye no, ema koro Nyasaye nobire. To ing'e gima notimore? Ni Yesu kane osenyuol e piny kama ne Nyasaye oseterogie e piny Israel, to nochuno ni nyaka ochak odog nyaka Misri kuma ne kwerene nitie. Ang'o momiyo ne Yesu dok Misri kuma ne kwerene nitie? Ang'o momiyo koro ne chuno ni odok kapod en nyathi matin mapod bogno mondo mi ochak odog Misri? Nyuol to osenyuole Kanaan, amin Israel, kuma ne piny Nyasaye osesingonegi ni kanyo te ma jogena nodagie to en ema anamigi nikech en piny maseikomnegi, piny man pong' kod chak kaachiel kod mor kich. To pod ne nitie jawasigu e pinyno kata kamano. To jasigu kendo koro ne kedo kodgi e pinyno. Lakini Nyasaye ne pod nitie kodgi. Koro ing'e ni kit ngimani inyalo bedo ni intie ng'at modimbore kendo maber kabisa, lakini jasigu to kia dimbruok mari. Jasigu bende kiayi. Jasigu en ong'eyo gima odwa ketho e kit ngimani. Nikech ka un Nyasaye ema koro jasigu manyo mondo mi oketh ngimane. Donge nyisore ni kare ng'ato ang'ata bende jasigu nyalo manyo. To mak mana ng'ama odhi mopondo kuom Nyasaye ema Nyasaye nyalo fwenyone weche matut mantie. To en e ng'at ma Nyasaye nyalo dhi to umo. To en e ng'at ma Nyasaye nyalo dhi to konyo ma koro jasigu ok nyal chako yudo kendo. Nikech Muma wacho ni Josef nowuok kod Yesu kapod nyathi matin kaachiel kod min mare ma giwuotho ma gidhi nyaka e piny Misri mondo mi Yesu odhi opand kuno. Wanyisi, Misri ne en piny mar jasigu mar jo-Israel. To kata kamano, higni nosedhi mathoth nyaka ne giwuok e piny Misri. Koro kuma ne joka sande cha, Mane nyaka Musa oaye mondo odhi opondi kamoro cha. To kendo en e kama nyaka Musa bende okawo modhi opande ei tiend ei pi mondo mi kik onege. Koro en ema Yesu bochako biro kendo mondo mi ochak opande kendo ka mondo mi en bende kik onege. Matiende kare Misri ka ne en kar buoro mar nyithind Israel. En kama Nyasaye ne chake kod nyithind Israel nikech nochako kod Musa e piny Misri to dhi tiyo kode kocha kochomo Kanaan. Yesu bende konyuol to chako kone ni in nyaka ichak idhi Misri, idhi ichak mana gi Misri mondo mi kaka ichak iduog kendo ichak ministry ni e piny Israel. Matiende kare nitie gimomiyo Nyasaye ne mondo gichakre e piny Misri. Gik moko duto te mane timre e piny Misri. Yesu nobiro mondo mi oketh teko ka teko mag mudho. Nyaka jochiende mane osebedo ka sando nyithind Israel ka gin e Misri to kata ka gin e Israel ku. Yesu nobiro mondo otiekgi te. Koro Yesu nyaka ne chak tichne mana gi Misri. Kuma ne wach chakre. Kuma ne weche nitie mang'eny. Kuma ne sani nitie kaachiel kod kod ywagruok mane nitie nyaka nokwongo dhi mokwongo chak yu kapod nyathi matin. Kaeto koka wuod Nyasaye duogo koni kendo mondo mi koro loch Nyasaye ochak oyudre. Muma wacho niya, Muma wacho ni malaika nobiro monyiso Josef ni kaw nyathini kod min mare nikech kama entie ni idwaro ni mondo mi onege. Herode manye mondo mi onege. To Nyasaye manokele mondo mi oti tichne ne nitie kod chenro. Nyasaye noseng'eyo bang' ndalo machiromo kama Herode ok bi bedo kendo. Bende ing'e ni intie kod Herode e ngimani. Nitie Herode moro mosebedo ka thagi e kit ngimani. Ng'ato moro mosebedo ka ok miyi kwe kamoro amora ma intie. Osebedo ka in ema olawore kodi sa ka sa. Ng'ato ang'ata ma kata nyingi no ema koro winj ni luongo. Koro bende in kar tich kama itiye. To nitie ng'ato moro mane okasre mana kuom ni nyaka to idhi. In ok ibi tiyo ka nyaka tiji rum. Mano en Herode e kit ngimani. Nitie ng'ato moro ma kata kidhi keto ohala kamoro to kod ohandi ni ok bi dhi mbele ka. Ni ka nyaka ia, nyaka idar. Ne en Herode e kit ngimani. To Nyasaye nitie moseneno Herode mane oketho kit ngimani, moseikore mondo mi oketh ngimani. Nyasaye owacho niya, odhi goli kuom Herode. To odhi duoki bang' ndalo manok kosetieko Herode. Bende gini nitie Herode ma Nyasaye ema nyalo tieko e kit ngimani. Herode ok rum aruma ovyo ovyo. Herode Nyasaye kende ema tieko. Herode Nyasaye no kende ema gole. Onge ng'ato kendo manyalo chako gole. Onyalo biro gi yore te. To Nyasaye to biro e yo matin sana to tieko teko mag, mag, mag Herode. Herode en ng'at modak e kit ngima ng'ato ma ok dwar mondo ng'ato odhi mbele. Donge isedak kata gi jirani ma kama intie onge kwe? Onge kwe kata matin. To donge isedak kata gi ng'ato mane oteri ka chief pile? Oteri ka polis pile, idhi e station pile. To makosa mitimo to onge. Mano en Herode mantie e kit ngimani. Nitie ng'ato moro mok dwar mondo idhi gi ibed gi maendeleo e kit ngimani. Mano en Herode mantie e kit ngimani. To Nyasaye kende ma kimako to biro fwenyoni weche matut mantie, mobiro koni ni Herode ni kawuono asechiwe kendo tekone dhi rumo. Muma wacho niya, A malo ikaw nyathi kod min mare idhi e piny Israel nikech jogo osetho mane dwaro tieko ngima mar nyathi. Donge ing'eyo ni nitie gik moko nyalo timore e kit ngima ng'ato mana gi gimomiyo. Gimoro amora matimore e kit ngima ng'ato ok otimre atima ni en gima obuoth kata mopore ma ng'ato ok ong'eyo gima timore. Aa, otimore nikech nitie chenro mosechanore e kit ngima ng'ato ka gimoro amora onego wuothi. Yesu nidhi luong ni ja Nazareth e dala mar Galili. To mondo mi ne luong Yesu ni ja Nazareth, Herode nyaka ne tho. To mondo mi Herode nyaka ne tho, ruoth machielo nyaka ne bi. Mane koro gidhi luoro kendo to miyo koro gidhi kama nonego gidhiye. Muma wacho niya, niya, Ni to kane owinjo ni Arkelayo oyolo Judea mar Herode wuon mare, noluoro dok kuno, eka nonyise e lek nodhi e gweng' mar Galili. Matiende kare Nyasaye nyalo tucho ne ng'ato e sama ng'ato ok ong'eyo. Nyasaye kare pod wuoyo kendo nyalo wuoyo kod dhano. Nyasaye kore pod nyalo oro jaotene nikech en Nyasaye mantie kendo mong'eyo jogene te. Ong'eyi iye gi oko, ong'eyi kama intie, ong'eyi ni in ng'ama nade, ong'eyi nyaka gi nyingi, ong'eyi nyaka gima itimo, ong'eyi nyaka kama idake, ong'eyi kaka iwuotho, nyaka gi paro miparo, nyaka gi chunyi ma iye Nyasaye nong'eyo. Mi Nyasaye kojok dwaro timo gimoro e kit ngima ng'ato, to obiro time kata ka ng'ato ok openje kendo openje, to Nyasaye nyalo timo gimoro e kit ngima ng'ato malok nyaka ngima ng'ato maket ataro kaka en modwaro nikech Nyasaye wacho niya ne koro ase asegoli kama intie ni aneno mondo idog kama ncha dwaro mondo idhiye Nyasaye nyalo keti kamoro mana gi gimomiyo to ka ndalo mag Nyasaye oserumo to ichako goli kanyo to ichako teri kama chielo Bende ing'e ni Nyasaye nitie kod chenro gi ng'ato ang'ata? Nikech nitie gima odwaro mondo otim e kit ngima ng'ato mapok otimo. To obiro mana time ka ng'ato oikore mondo mi Nyasaye otim gine kode. Winj niya, mowacho niya, ni kane Maria oyudo ich, Joseph nonyise. To kane osewinjo kamano noparo ni nyakoni kare wuodhe ok ler. To malaika mar Nyasaye mobiro mokone niya, ni mano gimotimore kuomeno ok en teko mar dhano, to en teko mar Nyasaye mokalo kuom Roho Maler. Emomiyo mano osetimore ne nyakono. Miyo Nyasaye nosechako ng'eyo ni jar Josef pango mondo mi owe Maria. To Muma wacho niya, ni malaika mar Nyasaye nodhi mokone ni kik iwe mipango ma in gono, kik iwe mipangono kik timre. Kaw nyakono mondo idaggo. To en bende nikech nowinjo dwol moa ka Nyasaye, kata kobedo ni chike ne nitie kaachiel kod wich kuot ganyiera mane ji biro nyierego ni kaw nyako mosegajore. En kendo owinjo dwol koa malo to koro ke kamano Nyasaye mowuoyo to kara dhi timo kaka Nyasaye owacho. To notimo kaka Nyasaye nowachone. Mi Nyasaye nyalo ng'eyo nyaka paro mantie e kit e kit ngima ng'ato. Nyasaye nyalo ng'eyo nyaka paro ma ng'ato paro e ngimane ma iye. To ka in ng'at mowuotho kod Nyasaye moluor Nyasaye, to Nyasaye biro wuoyo kodi. To kok in ng'at mowuotho kod Nyasaye, to gimoro nyalo timoreni ma ok ber e kit ngimani. Miyo en nowuotho kod Nyasaye. Omiyo Nyasaye nowuoyo kode mokone ni kaw nyakoni. Bang' ka nyakoni osenyuol, Nyasaye ochako wuoyo kode, okone gol, gol nyakoni gi, gi nyathine ni mondo itergi e piny machielo. To bang'e ka gisedhi ma gidak, Nyasaye kendo mochako biro mowuoyo kode mokone ni koro sani to jok osetho. Wuogi. In Nyasaye nyalo wuoyo kodi tikawo wach Nyasaye no to ok idew. Iwacho ni mano en awacha awacha nikech jogi gin agina ji mawuoyo awuoya. Ok apar ka Nyasaye oseore. Kare Nyasaye oro ng'ato iri mondo mi obi oresi e chandruok ma intie. Mondo mi obi ogoli e chandruok ma osemaki e kit ngimani. To in ikawo ka tugo. Miyo adwa kodi kawuono ni nitie gik ma Nyasaye oseiko e kit ngima ng'ato. Nitie gik ma Nyasaye oseiko e kit ngimani ma Nyasaye dwaro ni mondo mi okonyigo kendo oresigo. To obiro mana resi kichiko, kichiko iti maber kendo kichiwori ni Nyasaye mondo mi iwinj koa kuom dwond ma Nyasaye ne wuoyogo kodi. Nikech nitie gik moko timo e kit ngimani to nyaka githo. Singo mar Nyasaye nyaka tim e kit ngimani. Ang'o misebedo kidwaro kuom Nyasaye mapok iyudo nyaka sani? Donge ineno ka ok inyal yudogi nikech yore mimanyogi godo ok en yo mowinjore. Yo mitimogo ok en yo mitimogo gigenigo ok en yo mowinjore otimgigo. Nikech samoro in Nyasaye wuoyo kodi tidhi manyo kendo jomoko kendo iwuoyo godo to apenjo jowadwa atim nang'o e wach mathagani kar Nyasaye moro ng'ato mondo obi okonyi janeno mara ing'e ni mokwongo Muma wacho niya, ni Yesu dine duogo aduoga kaka noduogo cha. Ing'e ni ok odhi Nazareth. To nikech Nyasaye ne dwaro mondo odhi oluo odog Nazareth, madhi luonge ni ja-Nazareth kaka nosendiki cha. Nyaka ng'at machielo ne chungi mane dhi miyogi luor e piny Judea mondo mi gibed gi luoro kendo kae to kok gidog kama ne gidwa dhiye cha. Gidhi mondo mi wach Nyasaye ofwenyre kaka nondike. Nikech Nyasaye en ong'iyo wachne mondo mi ochop kaka ondike. Wach Nyasaye mosendiki ok kal kata achiel. Nyaka obi otimre kaka nondike cha. Koro Nyasaye bende nitie kod line mare monyalo timogo gimoro e kit ngima ng'ato. Ok obi time kaka ng'ato ema paro, obiro time kaka Nyasaye kaka osechane. Kit ngima ng'ato Nyasaye osepango. To gima osechano e kit ngima ng'ato en owuon ema ong'eyo. Wan wanyalo bedo kaka dhano, to Nyasaye to pange kaka Nyasaye. Nyasaye kane osesingoni, to gima osesingono notimre kaka osesinge. Jachien nyalo biro gi yorene te mondo mi obagi, mondo mi olok weche moko, mondo mi otim kaka oparo. Tadwa koni kipa kineno kama wasomono, matiende ni Nyasaye kare nitie kod teko ewi loch ka loch. Nyasaye nitie kod teko ewi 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 gimoro amora. Onge gimoro manyalo timore ma Nyasaye ok ong'eyo. Nikech en teko mar Nyasaye ema fwenyonwa gik matimore kendo ema nyalo thegowa kod weche mantie. Janeno mara, ang'e ni Nyasaye nitie kendo timo maber kendo nyalo timonwa madongo nyaka ma ok wanyal timo wawegi kaka dhano. Kaka in dhano, Nyasaye nyalo timoni timbe madongo ma in iwuon ok inyal ng'eyo. To mak mana king'eyo Nyasaye no, mimake motegno, miwuotho kode, mikoro adier Nyasaye ni to adwaro mondo awuoth kode, Nyasaye ni adwaro mondo anene, asewinjo humb Nyasaye ni, asenene kotimone nyaka jok mamoko, to ang'o momiyo an ok onyal timona? Ema ni nyaka ibany Nyasaye no mimok kode motegno, miwinj mana dwol moa kuom Nyasaye, miwach Nyasaye adier ka to wuoyo kendo nyisa gima onego atim, ka te gima adhi luwo kendo adhi timo, to kitimo kaka Nyasaye dwareno. Ang'o ma dimon Nyasaye timoni maber? Miyo kawuono kiwinjo wach mar Nyasaye kata dwond Nyasaye, Muma wacho ni kiwinjo dwol ma kawuononi kik toki bed matek. Iwinj gima Nyasaye wacho ni entie kod gima odwaro mondo otim. To Nyasaye biro time. Nikech Nyasaye to tiyo, dhano yie, dhano dagi, Nyasaye tiyo. Nyasaye ok dew wang' ng'ato. Muma wacho ni en Nyasaye ma ok dew wang' ng'ato. Kamoro amora modonje to timo ne ji mana sawa sawa koluwore gi kaka dwarone chalo. Miyo dwaro mantie mar Nyasaye e kit ngima ng'ato to pogore. Kaka Nyasaye dwaro ni mondo oti kodi ok pogore kaka Nyasaye dwaro oti ng'ama machielo. To kiketo ngimani motegno kuom Nyasaye, mikawo pachi te miketo kuom Nyasaye, migeno kuom Nyasaye e yoreni duto te, gimoro amora mitimo tikawo timiyo Nyasaye, tikoni Nyasaye an kama gikeni, mae kama antie koro kaw mondo michangi kama koro imiyo Nyasaye no matiende in koro isekawo tekoni duto te kaachiel kod pachi kaachiel kod geno mari kaachiel kod kod gik moko duto ma in go mikawo mimiyo Nyasaye mikoni Nyasaye kama intie no koro an ema dwaro mondo koro aluwi itimna maber nikech an to wechena koro oserumo an kama chopo ni achopo giko Nyasaye in mondo itimna maber to Nyasaye notimni maber Kendo duong' kod pak nodog ne Nyasaye e polo malo. Adwoko ne Nyasaye erokamano. Wantie kod chenro machielo mar Lolwe TV ma kidwaro ni mondo iyud godo wach Nyasaye maber, to Nyasaye biro wuotho kodi kendo biro timoni maber. Miyo Nyasaye oriti maber janeno mara mondo mi otimni maber e kit ngimani. Duong' kod pak mondo Nyasaye e polo malo. Adwa lamo kod ng'ato moro mantie madwaro mondo mi olam oyud teko moro kuom Nyasaye kata oyud gimoro maber kuom Nyasaye kata mondo mi geno ni ochak oduog kuom Nyasaye kata mondo mi oyud Yesu Kristo kaka jawar mare mar, mar ngimane. Mi aduoko ne Nyasach kwe erokamano. Kamoro ma intie adhi mondo alam kodi. Nyasachwa aduoko ni erokamano nikech seche machalo kamagi. Berni mosiko manyaka chieng'. Nyasaye mangima, Nyasaye mantie, Nyasaye ma pok olo to bende ok noloyi, Nyasaye ma ok lokre. Duong' kod pak mondo odogni e polo malo. Nyasaye alami seche machalo kamagi ni janeno mara mondo mi itimne maber kendo ipare Nyasach kwe. Nyasaye weye tekoni mondo onere kit ngimane. Lime Nyasaye kama entie to itimne maber. Ka entie kod wach moro matek momoko kamoro Nyasaye to in ema inyalo mondo mi ikonye kendo mi igole kanyo. To duong' kod pak nodog e polo malo nikech Nyasaye manyalo. E nying Yesu ma Jawar. Amen. Kapok iyudo Yesu no kama intie, to adwaro mondo iyud Yesu, wachi ni Ruoth Yesu, abiro iri nikech ijawarna, iwar dhood chunya, keta thuolo mondo mi aneni Nyasach kwe. Awuoth kodi kendo atim dwachi, to anamiyi duong'. Telna, gol nyinga e kitabu mar tho, ket nyinga e kitabu mar ngima. Nyasach kwe, para ndalo duto e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kilamo lamono many kanisa motegno, kanisa maber miyalo injili motegno, mipuonjo wach Nyasaye, to Nyasaye nokonyi. Duong' kod pak ndalo Nyasaye e polo malo. Wantie kod chenro moro e Lolwe TV moro minyalo oro godo wach moro machuok miluongo ni SMS. Wach moro machuok inyalo ore e Lolwe TV kaeto iyudo wach moro moa e Muma mar Nyasaye, wes kaachiel kod sura moro kaluwore kod dwaro ma in go. Ikawo akawa simu mari tidiyo kanyo tioro wachno to ibo yudo dwoko mana sano sano. Iluonge ni SMS kata wach, wach machuok. Ioro aora wach machuok tiore e 71920 71920 abiriyo achiel ochiko ariyo nono. Mano e kama inyalo ore kata kiseore kamano tibo yudo kendo message moro ma oa kuom Lolwe TV. Nikech Lolwe TV koro sani en marwa, koro nyaka wa, wa, wane yo ma unyalo konyowa godo wan bende korka weche mag Nyasaye, kata ka en korka jip, kata ka dwaro weche moko mo moro moluwore kod weche mag chang, kata ka dwaro weche moko ma oluwore kod weche mag lamo, kata ka dwaro moko moluwore kod weche mag wuotho kod Nyasaye, ta abiro yudogi mana ka aoro wach moro machuok mar ma, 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 mandiko kanyo machuok mani taore namba mar 71920 71920 to Nyasaye biro timo maber kendo wabiro yudo wechego koa e Lolwe TV. Nyasaye mondo odong' kodu kendo mondo mi gwedhu. Asewacho nyinga, nambana en 0722 944 623 kata 0731 495 873. To Nyasach kwe mondo mi obed kodu. Erokamano. Amen. Shalom.